Nya kora mga jongaro ki kamora morma intire chenro mara Migago brokelo ni weche matimre pachoka koda mago matimre pinje maoko ka weche mag tuke bende wan godo modhuro to mokwongo magi weche momiyo pek odiochiengni ma kawuono. Kweth moyiedhi mar piny owacho dhi nyime gi manyo apisas ariyo mag KRA ma pi nyoro ne oywero Kwale. Gavana Mombasa Abdul Somad Nasir koro kwayo oganda modak kuonde ma ula yweji mondo dar kalure kod koth mapek masani osenego ji adek e kaunti no. If the church is the place we are looking upon to correct our boys and girls, and in the church there is a bit of wine, so will you convince me wine is bad? Utelamo matiyo kod sao mag divai koro kwa mondo owe tiyo kod kwang kaka yo mar rakruok gi madho kong'o asasa e kind oganda. Mochegni nya kona mga jwang nyinga en James Oponyal tudri kodwa namba mararia deka uchiel nono kata tutamaro at Ramogi TVKE at James Opondo Senior bende wantira chiel kokale mbui marwa mar Facebook kachiel kod YouTube. Mochegni loro nitiere ni apisas ariyo mag duol mochung'ne choko osuru e pacho ka KRA owito ngimagi bang' oula mamomore ywayo nyamburko mane oting'o gi kalure gi ote mane ochwal ne ute fwambo kod duol mar KRA. Apisas ariyogo ne dhi e boma ma Mombasa kowuok e gwenge mag lunga kinde mane gituomore kod masira makochno e gwenge mag Ramisi County ma Kwale. KRA wacho ni gisetudore gi anyuola ji ariyogo ewi masira kamano e kinde machenro mar manyo ringre kod kweth moyiedhi mar piny owacho dhi nyime. Jalup jatend obila e kaunti ma Kwale Joseph Sawe bende ne oyango masirano makamano kendo lando ni chenro mag wuothe olalo ma Ramisi bende koro ogo marufuku. Kaudhi kaunti ma Isiolo edeni maromo ji 3,000 ma osedare miechegi e kaunti ma Isiolo kautenore gi koth mar El Nino to kod ji 10,000 ma oseyudo achiedh nade ma opogore kokel gi El Nino e gwenge go koro chana chung'ne gi kony gi tend kaunti no. Gavana ma Isiolo Abdi Guyo e kinde puodho chenro ma kamano noyango ni tend kaunti biro tiyo gi lipot ma ochiw gi riwruok mar msalaba Kware bero chenro mag reso jopiny ma yudo achiedh nade ma ikelo gi koth El Nino. Olero ni gwenge kaka Basa, Resaburu gi Kombole kaunti no biro yudo kony ma kamago. 10,000 households of Isiolo County were affected by enhanced rainfall. We will also provide non-food items to those who are displaced, specifically to Resaburu, Kombola and other part of this county which have been greatly affected by enhanced rainfall. Also, we know we cannot reach some places here in Isiolo County because of the rainfall, specifically the Basa, Sericho, Resaburu. We will coordinate with national government to airlift foods to those places so that our people cannot die because of hunger. Allah Ta'ala barakatu. Kwa niaba ya viongozi wa dini ambaye wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunawakilisha, na namwambia gavana yetu asante sana, Mungu akubariki. Hii ni step nzuri sana amechukua kwa wakati hii ambaye ni ngumu kwa jamii ya Isiolo. Kuna mafuriko ambaye shida yake ni kubwa zaidi, athari yake imeonekana. Tunasema asante, na hivyo ndio natakana kutoka viongozi wote wachukue jukumu yao. Hiyo ni jukumu ya kila kiongozi, si ya gavana peke yake. Jagoro mungirore migao mararita Dr. Raymond Omolo apisas maglocha nanga kod migao mar thieth oriwre e kedo gi tuoche mojwang' e kind oganda. Omolo wacho ni achiel kuom tije mag apisas maglocha nanga kaka wang' jatend piny e kind oganda en rito ngima jopiny. Dr. Omolo ne owacho magi e kinde nyasi mar dhialo odiochieng' tuoche mojwang' e gwenge mag Kacheliba e kaunti ma West Pokot. Nyasino bende no yuorie kod jambetre mar piny France pachoka Anod Sakwet jambetre
mar kedo gi tuoche mojwang' teglaro rupe e kind jotelo mamoko. Tunasema watu wakiwa wagonjwa watakuwa na nafasi ya kukimbia, lakini ile kazi tumefanya pamoja. Tunataka kusema asante, na wale wachezaji wengine kutoka Elgeyo Marakwet, Uganda, nasema asante kwa sababu tumekuja kukimbia sisi wote. Juzi kuna miswada 3 zimepitishwa bunge ili kushughulikia mambo hii, na ugonjwa ya kalaza ni mmoja yao. Inatakikana tuishughulikie at the primary level, the primary healthcare service. Ya pili ni mambo ya usalama, na kama katibu mkuu ambaye anashughulikia mambo ya usalama, la kwanza ni kuhimiza viongozi wa hapa ili washirikiane na wenzao kutoka makaunti jirani ili tukue na hali ya usalama nzuri kwa wananchi. Commissioner Manyien Mohamed Bare koro kwayo dinde ma opogore matiyo gi saw mag kwong e kinde nyasi mag gi mondo owe tima makamano. Bare yango ni mano en achiel kuom yore ma dhi konyo sirikal rakruok gi medruok mag weche kwong, ka koro ojiwo tend kanise makamago mondo ochak tiyo gi pi olemo e nyasi makamago. Lero ni kinde makoro jopiny nyaka tiye twech achiel gi sirikal makruok gi kanise thiro wach mar madho kong'o. Sasa gino mamedo hinyo ngima oganda ahinya to rowere. Oyango ni nitiere oganda ma odhi kuonde tiegruok mag loso kido What is it? A bit of wine. If you asked me, I would request the church to take that into juice. This one we're drinking. Very nice. What's the difference? If the church is the heavenly place to go to heaven, if the church is the place we are looking upon to correct our boys and girls, and in the church there is a bit of wine, so will you convince me wine is bad? It's difficult. Kaudhi county ma Kericho ni governor Mabomet Hilary Balchok gi senator ma county no Hilary Sigei oyiere mar tieko ywaruok e kindgi kendo keto singo mar tiyo kanyakla mar miyo pek chenro mag chwalo dongruok ne jodak e county no. Winjruok makamano e kind jotelo gi timore motelo ne limbe mar jatend piny William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua e gwengego ka obiro yuoro e alama makelo kanyakla dinde ma opogore nyasi maochan bagi e alap tuke masoti kod chieng' makiny. Jotelo gi osebedo gi ywaruok e kindgi kotenore gi wach laro lemo mar tend siasa e kaunti ma osegolo tulo e kind johera mag gi jotelo. Nataka kuchukua nafasi hii pia kupongeza gavana wetu na senator kwa vile wamechukua jukumu, na wao wenyewe wamesema ya kwamba kutoka sasa mambo yatakuwa ni mazuri. Niko na furaha kama gavana wa Bomet kwa sababu tumeongea na senator and we don't have any differences with our senator. What we have discovered ni mambo tu, na tumeongea hapa, tumesema ni mambo ya ngwelngwel ni fitina na porocho, na tumefunga hiyo chapter, and from today na kuenda mbele mpaka 2027 January hakuna siasa ingine, itakuwa tu siasa ya maendeleo. Following our earlier meeting and today's meeting, we have agreed that as a leadership of the county, it will be an opportunity for us to show the unity that we have in Bomet to our leaders from the President of the Republic of Kenya. And we have agreed that, particularly myself and Governor, that going forward, the direction that we are supposed to go is the direction of showing appropriate leadership to the team that gave us the mandate in August last year to lead, him as the governor, myself as a senator. We all undertake our roles and above all bring unity to the people of Bomet so that we enhance the ability to get development projects brought into our county.
Kaudhi County ma Tana River yudo ni jodak ma Tana River gi Lamu ma osebedo ka yudo chiedhnade mag koth El Nino chun mar dar kendo dhi jote kuonde ma oting'ore gi malo ka otenore gi luoro ewi lipot mar ji ariyo ma oyange ne owito ngimagi e kaunti ma Kilifi. Lipot yango ni ji ariyogo owito ngimagi ka otenore gi wach koth machwe e gwengego gino ma ochuno jodak ma Tana Delta dar chuth e miechgi kendo ringo jote lo moro mane ochiw negi gi jaod bura Magarsen Guyo Ali Wario ma okwayo sirkal mondo okony e gero udi ne jodak go. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro e kinde puodho duol matayo chenro mag kaunti no golo chik mondo muk udi ma oger e kuonde ma pi kaloe kaka yor thiro chiedhnade ma inyayo gi pi oula go. Because of if there are vibanders which are blocking us, make sure we remove them, we make sure the water goes. Na watu wa Tana River bado wako na shida. Tunasema tunataka watu wote ambayo wako chini ya maji wahame juu, tuko na ardhi ya kutosha, waishi maisha ya kudumu. So hiyo ndio kiwango tunaijua, lakini hawa watu unajua ni household zaidi ya 260 vile Red Cross imesema. Hapa sio sehemu kubwa, lakini watu waishi maisha ya kudumu. Sisi iko hapa too much bana. Shida. Kama serikali yetu Kenya Ruto hasaidie sisi bana. Gavana yetu hapa wapi? Sisi hakuna gavana, hakuna bunge, hakuna seneta, hakuna kansela. Hakuna sisi, hakuna mtu anashukuria shida yetu. We approached the community 2 months earlier. Before this incident, we had sensitized them to move to the higher grounds, and that's why I say I want to thank the area MP, because he actually assigned them a place to live. Because you may tell people to leave, but where will they go? Ya kuna munga jonga na kawa yu madundo tokupa kuthi yu ya neno otiu mudhuru kai Facebook magwa neno kacha rafiki nye kwa ropondo wanchani ya moru koda Governor Abdi Guyo kumkelo konyiroka ne jodake county ne rafiki nyakwar upondo manote ni ma asomo kata chel kachel aneno kacha Vincent Kamuma wachani upondo Ramogi TV ler county ma Nakuru kendo aneno Migago yorno makare Jalamo Japolo wachoni Ramogi TV mora legala Kabiero Siaya County neno Eunice Okal wachoni oneno Ramogi yorno maler ka entire Nairobi Ruaraka. Sheni Otieno wachoni aneno Ramogi TV kod rafiki wuode legala Kobiero Rokamana nyikwa Ramogi kamara mama untiere kwa kelono weche gi maga Migago kwa nikikidhi mabor nikid podwan gi weche modhuro. Unaona ni how much iko hapo juu? 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724,177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But inoka jomoko no biro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke kama tuke usiko ngeso kangeso saboro diochien. Golo marumba siko kinde duto.
Musa Juma, Igwe Banderson, Tabule, Bilia Bell, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana etiedero. Kawapanjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo watengo bolingo nangai. Riuri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana etiedero. Ngeso kangeso, saparo diambo, mana Ramogi TV. Machiegni kendo nya Ramogi kodhi nyime ni chenro mag wuotha ne obedo gi ng'ukruok e kar chung' od bura mag Gatundu South County ma Kiambu tok daka ne ogeno apaya ma Kimanaga ka Gwina ka gisayo chala daka go serikali jotend county no kuom koso winjo ywak gi ewi dwaro mar loso apaya no ma giluoni en apaya maduong' ma gitiyogo e weche ohala kendo chwalo dongruok e gwengego. Gikwayo sirikal ka gitend county no mondo tim mapiyo e loso apaya no mondo gidhi nyime kod ohala magi e yo makare. Jodakgo ma ochiwo thuolo mar jumbe ariyo ne jotelogo nyiso ywak margi. Inatokea kwenda kwa rais aliyestaafu, ingine ukipanda hivyo inatokea kwa boma yake, na hawatuonei huruma. Na kila wakati wakija kuomba kura wanatuambia tutoke kwa wingi kama dhuraku, na tunajitokeza kwa wingi hivyo tukidhani ya kwamba tutapata maendeleo au mabadiliko, lakini wimbo ni ule. Hakuna ile tunaweza pita kwa hii barabara vizuri. Unakuja unaanguza mudhi, unakuta ameenda nyumbani na matope. Sasa ile kitu tunaweza sema ni hawa watu wajitokeze. Hawa watu wajitokeze, wakuje kwa wananchi, wawache kukaa kwa hizo maofisi zao. Tumekuwa tukiahidiwa kwa siku nyingi na tunaambiwa hii barabara tutaundiwa. Sasa tunajiuliza sisi watu wa eneo hii barabara tutaundiwa siku gani? Tutatengenezewa siku gani? Tumechoka na hizi uongo zao, na hata tunasema kama hata inawezekana tuitishiwe uchaguzi mwingine, tuko ready na tuko tayari tuchaguane tena ili tupate viongozi ambao wataweza kusikiza maslahi yetu na waweza kutushughulikia ilivyo. Kaudhi nyime ni jodaka mawuok e ward ma Butsoso East kar chung' od bura ma Lurambi county ma Kakamega obago ng'anyo mar kwedo chala makoch mar apaya e gwengego. Jodakgo ma obago ng'anyo e apaya ma Shikoti e Mukaba oseyo chal apaya no ka giluoni lwasi no osekelonegi ng'ukruok e chenro mag ohala kendo miyogi lal e yor yuto mag-gi. Giseyo jotelo mawuok e county no kuom ling' e wi wachno kendo koro gidwaro jotelogo mondo owuog oko mar bero lwasi mara paeno mapiyo kaka nyalore. Mimba ikatoka, mtoto akafariki. Hiyo ndio inafanya tunaleta maandamano kwa sababu ya hii taracha. Inaumiza watu wetu. Watoto ng'ambo hii hawawezi enda shule. Watoto ng'ambo hii hawawezi enda ng'ambo hii sababu ya njia na taracha. Tunadai haki yetu. Na mkikataa 2027 tunawangoja hapa kwa ground. Mtatupata tu. Mpanda ngazi atashuka. Na akishuka tutampata hapo chini. Sasa wamama wakitoka huku ng'ambo hii wakitaka kwenda zahanati hawapitiki. Juzi mama alikuwa anapeleka mtoto hospitali, akaanguka hapo kwa shimo ya daraja, akanusurika kifo. Shida kuu kabisa katika wodi hii yetu ni barabara, na barabara hizi zetu kweli zimeharibika, lakini sasa shida ni kwamba inatakana tupate pesa kutoka kwa ofisi kuu ya gavana. Zile 20 milioni ambazo aliagiza kwamba ataleta, wananchi wanasema kwamba zimekuja ili hali asijafika. Kwa hivyo tunaomba bwana gavana akipenda release hizo pesa zifanye kazi, barabara zilimwe, ionekane kwamba mheshimiwa Dickson Liveka anafanya kazi.
Jotelo mamine mag duond bura mar ODM Bondo biro chako wuoth e dho udik mar lando humb duond bura mar ODM chenro mar ndiko jokanyo manyien duond bura no kendo tege gwenge duto mapacho ka kotelnegi kod jakoma mar Women League bade ma Bondo Julie Okelo minego lando ni gibiro yaro i kar chung bura ma Bondo ka gijiwo oganda mondo oriwre kod duond bura no. Jotelogo singo mar rakore kod duond bura mar UDA ma bende sani ikore ne bago yiero e gwenge duto mapacho ka. Minegi omedo ni gigeto ji duto to ahinya rowere kaluwore ni gin ema thothgi pok ondikore kod duond bura no. One video south, one video central, one video west, Imbo, one video east. So Bondo Tenika Ajaka north south. What one will work and what they award ka ward. Mama ka mama simbe wagi nyalo timo registration na nyithi wanyaka jochama wang'e nitie joma nose register, so what one more verify because samoro nyalo we ni in a polling center mane nitie kata ka in migingo polling center kara samoro teri kama chielo, so ki verify tibiro ng'eyo ni in a polling center medwaro. So what one verification so dimbele what one jo wagondo register nikech wang'e ni yudo wang'e pok no bedo jochama. Dala ni en dala jakom. Karuka dala kamonyuli onego bed maber maloyo oko. Wan kaka mine mabondo wawuok oko ka wasiro kendo wakwayo jowa machuo wariwre kanyachiel kaachiel gi leaders manoyier mabondo mag jopati mondo waloso odiochieng' makikadh next week mondo walaunch gini officially wadwani wawuoth nyaka wards. Akwayo joma mine kich wan gi nyithindo ma youth registration gi verification mar ODM party dhi mbele sana. Koro ncha waselonche siaya tadwaro ni mama ka mama wuo gi nyithindi mondo waregister gi dala Raila ma Bondo ka ok wadwa rito wadwani mondo wabed gi the highest percentage. Rowere e kaunti ma Migori matimo ohala kod mago matimo pur mar ohala ywak ni nweng'ogi osedok piny nikech rach mar lwasi mar timo ohala ma okel kod pek mar ngima e pacho ka. Juma miyo ler mathoth. Rawere oseber kae jiwe piny Kenya mondo bed jogo manyandike giwegi e kindeni manok mar tich kod kwako pacho kae. Moko kuom rawere temo manyo nweng'o margi ka gichako ohendni ka moko bende kod donje pur. Gwen ga mokwongo notho, ng'at mane nyalo mako lweti ma connecti kata mana gi government, county government or development partners kata matimo ni training mar iluongo ni agribusiness management ne onge. Ojende gi ma oriko ni wuoyo e kinde tiegruok e yore mag pango kaka ginyalo tayo ohala romane obagi korwogno mar Farm to Market Alliance ka otende kod piny owacho mar kaunti ma Migori ywak ni sani kata mana chako ohala kata pur ok yot kata matin. Ng'iyo weche mag taxes ji te ywak nikech kaka business plan sani dwaro ni kitime to nyaka i-register biashara mari. To king'iyo pesa midwa golo kitim goro registration ikaw license kuom kanjo. The business environment tek sana ne ja youth. Onge Kenya kae koro yudo Farm to Market Alliance watemo jiwo mondo rowere gi bende obed ni gini jogo ma are self-employed e weche mag pur gi pith kar kae. Ka opogore kod onge malwasi makare mar timo ohala kaachiel kod pur, ne oyangore ni wendni mathoth ma rawere gi koro chako bende koro tayo moko ketiyo makare ma itagi godo ma bende koro miyo thothgi koro gore piny. Kana timo assessment jok mane nigi business plans mane ginyalo wacho kata ginyalo show ne gin mana ji ariyo kende kuom ji 30. Business plan bro miyo ing'eni tiyo gi pesa marom nade to pesa nigi iyudo gi ka giwuok kuonde mage gini. Gin machielo kendo obro miyo ing'eyo kata kiloso ohala e ohandi mitimo no kata iyudo lal. Iyudo ni ji chako ohala tionge gi plan tiwacho ni koki plan to be embele kanyo ibro fail. Ni gini dhi miyo walony maduong' marahiri madhi puonjowa kaka wanyalo manage puothewa
kata gi gigo mwapidho e yono madhi medo wayuto. Janet Omolo materruogno mar Market Alliance wachi kaka riwruok kawo tende kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Korog mamoko gombo margi eni karaweregi koro chako wendnigi to koro gibed motegno nyaka giko. Iyudo ka seche makata idwaro ni mondo ikaw loan kata okonyi e weche ni mag ohala ni sana youths gieki tibro penji ni to mi wane na business plan kech kanyo emonyalo ng'eyo godo gino midwaro timo. E bwo chenro ni ma itiego rawere e yore mag pang kaka ginyalo tayo wendnigi, rawere maromo 130 e kaunti ma Migori oyudo thuolo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migawo mar weche tudruok Eliudo Walo jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo gin moko kuom jotelo moyuoro e lien mama Filgona Yugi manora kom mar jaod bura ma kaunti no ma Kisumu kod otiko mar UDA e yiro mokalo. Dhi achiel kachiel winjene kaka chenro dhi nyime. And with us is also Kasuku Achila, who is a former treasurer, county treasurer of ODM, but is now in UDA. Karibu sana kwa UDA. Asante MC mwenzangu, tunaenda kwa haraka, tumebakisha watu wawili kama sio watatu. Wa kwanza katika ngazi hiyo ya juu ningependa kumwalika His Excellency Okoth Obado. Nafasi hii ni yako, uje utoe rambirambi kwa familia na utubie waombolezaji. Okay. To the church that is conducting this beautiful ceremony, the bereaved family, waziri wetu Bwana Eliudo Walo, Bwana PS, Bwana Senator, wajumbe wote ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria mkutano huu wa leo, viongozi wote wa serikali pamoja na wananchi wenzangu, amjamboni. Amjamboni wananchi. First, I've come here on my own behalf and on behalf of my family and generally on behalf of the people of Migori County to bring my heartfelt condolences to my great friend Bwana George Yugi and Bwana Victor, together with the rest of the family. We have indeed lost a very, very brave lady who single-handedly, as you have seen from the eulogy, raised up a very successful family. It is sad that the lady has left us, but I'm happy that hii ndio njia ambayo kila mmoja wetu lazima apitie. And we must always thank the Lord in whatever situation we find ourselves in. So I want to encourage my friends to be strong in heart and have great faith that one day when our journey shall be over, tutapata nafasi nyingine tena ya kukutana na mama pale binguni. Machiegni weche mag tuke kendo wadhi e piny mar Rwanda. Kamwira ni tim mar Kenya Pipeline nono tim mar Rwanda Police et adek kuom achiel e tuke mag Confederation of Africa Volleyball Zone 5 Club Championships Migago e piny mar Rwanda. Tim mar Police nochako tugo gi maber kendo yudo loch e set mokwongo points 25 kuom 16 kapok tim mar Pipeline yudo loch e set mar 2 points 25 kuom 23. Bang' jotugo wuok e yweyo, Pipeline odhi nyime gi tugo maber kendo loyo set mar 3 points 25 kuom 14 kapok gitieko tugo gi loch mar points 25 kuom 23. Tuke mogik e bako odiechieng' makiny.
Nya kuna mongojong kanyo machopo giko maga weche manyien chendoni mar Migago kuniro kamano kuom bedo koda nyaka na chaki kendo koro wacho poe giko kochopo saa achiel gi saa adek wabiro keloni weche manyien matimore pacho kae koda mago matimore pinje ma oko. Tugo mano nego beni bede kinde tim mar Gor Mahia gi Azam FC ne obedo kod ng'ikruok kendo ko biro dhi nyime kaka ne ochane. Kata kamano e pe mag tuke pod wan gi tuke mag Euro kaachiel kod tuke mag Talanta Hela matimore kaunti ma Nyeri ka tim mar Homa Bay timo maber e tuke go, tuke mag adhula ka bende tuke mag Safari Sevens chakore ayanga odiochieng' ma kawuono e alap ma RFA Grounds e Bure Nairobi. Rikodo odiochieng' makare nyinga en James Opondo. Nakuru ni kwetu, Limuru ni kwetu, Ruaraka ni kwetu, Naivas ni yetu, oyo. Naivas saves you money. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi until